en George Bati. Do wito ko buch mibadhi manimino jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabiro bang' winjo kwayo mar jomin buche manyolero nonro mani ochwal e nyibura no indo koromo yao ne achijego ketho. Jal buche Victor Wahumile kata kamano chiwo siem ne joma ne odonjnegi ni nyalo maknegi bura manyien kendo poni neno manyien ochwal kaluwore kod kwayo mar apis jamin wach maduong'. Seneta Manyeri Wahome wa Matinga mabende en achiel kuom joma ne odonjnegi e bura no onyiso bad obila mar okwach kich DCI kod apis jamin wach maduong' mondo tim nonro mong'ith kapok oter achich mora mora e doho. There being no objection to the substantive application by the prosecution to have the matter withdrawn under Section 87A of the Criminal Procedure Code, the application is hereby granted. Now, the accused persons are hereby warned and informed that they may be rearrested in future and on the same or similar charges. In my view, Parliament should consider passing the necessary legislation to establish an office of the pre-trial judge akin to